Penja laktar ko kalera mogi TV kamwacho ni ngima en mwandu. Mata echendo ni Nandutho Otieno kenda mor mokalo ni wendo wa kendo daktari wa nitiere studio. Yena mondo miarwa ke bonyisa wani nyinge nga en wuod kanyo lonye weche mage kati wadonje tu kachiel ko kalera mogi TV ka. Machiegni daktari. Kamano Ruth amor kendo mar biro studio kawuono mondo mi watudre wapuonjre weche achiel ariyo motudre kod ngima dhano. Nyinga Ken Otieno en physiotherapist, kata gidhok ma wendo nyalo wacho ni physical medicine expert. Physiotherapist en jalno man gi lony kuom thiedho tuoche motudre kod fuon, choke, leche kod rem. Mopogore gi mano be wathiedho tuoche motudre kod ng'ol. Koro eyo machuok an physiotherapist. Kuom kumae Homa Bay an Jakochia, to thuolo masani to an Nairobi ema atemo konyo jowa kagi kacha. Kamano. Daktari kawono diher mondo magomba kakotenre kod wach mane mondo mi oganda wa ung'e. Osteoporosis ni en modo na wuo kode nikech auluonge gi dhok mar wagunda mano osteoporosis, dhok malong'o mwanyalo wache godo ko kete yo ma wanyalo winjego. Osteoporosis en tuo ma otudre kod choke ma miyo chogo bedo kod yomyom. Koro mano tuo mwanda wuoyo kuome kawuono. Maka wanyalo kete yo machoke na yomyom mar choke. En yomyom mar choke. Moro kapok wadhi matute yomyom mag choke, wang'eni kaka choke onego beni chala kod components mag choke koka kwadonjo ni ang'o momiyo wanyalo wacho ni koro choke osichako lokore, osichako bedo mayomyom kaka koro wadonjo osteoporosis. Kowuoyo kuom kaka chogo onego bedi, to mano wanyalo mana chiwo ranyisi ka wan gachiel kachiel kod chogo wuon. Chogo nitiere nyai chogo maoko kod chogo mantiere e iye. Kod components mantiere i chogo. Chutho seche moko inyalo yudo ni nitie choke opogore. Nitiere choke maluongo ni long bones kod short bones, kata choke maboyo gi choke machieko. Kod machieko kata matindo. Koro nitie choke man gi growth plates kod monge kod growth plates. Koro e choke ma wuoyo kuom gigi, iyudo ka nitiere component mare maoko kod component mare maiye. Tibro yudo ka component maoko ni ema seche moko waneno kaka chogo, to maiye cha seche moko ok nen nikech ka ok wang'eyo gima timre e chogo, ok wanyal ng'eyo ni en kare kata ok en kare. To kowuoyo kuom osteoporosis, to achiel kuom gima wang'eyo godo ni en osteoporosis en kuom ranyisi ma seche moko waneno ko watimo test machalo kaka DEXA kata watimo kaka X-rays manyisowa ni chogo ni onyalo bedo ni oyomyom kata ok oyomyom. Koro mano to watimo kwa luwo e yor tests ma wang'eyo godo ni chogo yomyom kata ok oyomyom. To seche moko be ranyisi nyalo nyisowa kata ka chogo ni kare kata ok ni kare. Kamano. Thothne iluongo osteoporosis ni silent killer kata gino manego aling'ling'. Ang'o momiyo iluonge kama? Kapok wadonjo gi kaka iluonge, nantie picha ma okel ka mokwongo. Konyalo yango gima en, to mano nyalo konyowa ng'eyo gima osteoporosis en. Kamano. Nikech kwawuoyo kuom yomyom mar chogo, en ga yomyom mar chogo, to chogo ma yomyom nigi high risk mar tur, kendo bedo ni yomyom no onyalo kelo ni masiche ma kagi kacha. Koro kwang'iyo e pichni egi, magi to yonom kaka chogo nego beni bedo. King'iyo korka achich koni, iboyudo chogo ma ahinya en chogo mar ewi gineka ng'ut tielo kae. Koro ng'ut tielo kae ma wan gi pelvic bone kod wan gi femur. Koro femur ni to mana chogo mariwo tielo. To gima pano miyo ket ariyo gi magi e area ma ahinya ka ng'ato nigi osteoporosis to tabu bedega ahinya. Koro king'iyo chogo makoni, to solid part mantiere nyaiye iyudo ka chal ka gima omakore. Tiende ni gik mantiere iyego mwaluongo ni bone marrow kata minerals go gidinore. To king'iyo kochacha to chalo gima nyafuot. Tiende ni onge gimoro iye. Inyalo chalo ng'ama oting'o odundu ma iye pipe to iye onge gimachielo, to komachielo ni odundu to nitiere kata gi lo moro iye. Koro biro yudo machielo man odundu man gi lo iye ni obiro bedo no pek kendo tegno. Koro majacha bedo mayomyom. Koro
yom mar bedo ni yeni ni fuot mane mo luongo ni osteoporosis. Tende ni olak minerals maketo bedo motegno. Kaman koro ei picha ibro yudo kata kokgodi x-ray yudo ka koma ber chal ka gima odinore to koma chielo chal no yot. Iye onge gima moro. Kamano. Ma ena kaka chogo makore ei del. Ka onyalo bedo ni odhimo makore maber mano ongima to kwa entiere kod fuot e kaka ipimo wacha mano en chogo matuo mantiere kod chandruok mar osteoporosis. Mano wanyalo donje wach mar silent killer ni? Ka wuoyo kuom silent killer, chutho ibedo ni tin ji kata ji ok bi yango dhi hospital ni en gi osteoporosis. Tibro ng'ise mana bang'e kose ng'e ni en gi osteoporosis ni koro en gi tuo moro. Gimomiyo waluonge ni silent killer en ni symptoms onge godo. Mondo mi ng'ato ng'isi ni in gi, mondo mi fweny ni in kode, nyaka tim ni test mang'e ni in kode. Inyalo yudo ka ng'ato odhi hospital to ofuolo kata wiye bare. Signs mag malaria you can always say ni ma nyalo bedo ni tuo moro. To osteoporosis ni en inyalo mana dak kode ka ok ing'eyo ni entiere, nikech gimoro madhi propeli kata madhiri mondo min dhi ne daktari cha onge rem mibro winjo, onge tabu moro amora mibro winjo, nyaka koro o develop ochak kelo tabu mamoko inyalo fwenyo ni in gi osteoporosis. Ahinya bro yudo ni ng'ama nigi osteoporosis ng'eny gi gibedo gi tabu kata kobedo advance to gibedo gi tur mar chogo. Gibedo ka choki yom tura kata onge gimoro amora mitimo. Kodonje e onding'i kata e vertebral column kifuolo to nyalo kelo kata tur e choke, nikech chokego koro gi yot to gi rep koro tur gi bedo mayot. Kopogore gi mano rem nyalo donjo. Koro seche moment midhi chako ng'iyo ni in gi rem mar onding'i rami to kigoyi picha to king'iyo tiyudo ka chogo is already osteoporotic. Koro being ni en osteoporotic no, manifestation ming'eyo ni koro nikech rem mane in godo cha, to chutho ka ni rem no pok odonjo ne ok inyal ng'eyo. Koro miyo en silent killer nikech oonge gi symptoms. Ok inyal ng'eyo ni in kode nyaka okelni tabu machielo kata bedo gi tur ma sa ka sa. Bang'e no kogoyi picha tinyalo ng'eyo ni in osteoporotic. Moro wang'e ni kidieny mar oganda mathoro bedo kod chandruok ni nikech ing'e ni seche ma wawacho tur nyithindo nyalo bedo ga kod thuolo mamalo mar tur kotenre kod chapni magi chapni joma mine joma chuo joma gi mathoro bedo kod chandruok mar osteoporosis. Daktari, tang'o momiyo osteoporotic ka wankete kuom kidienje mag jok manyalo bedo ni kode, mokwongo iga en achiel kuom gino manyalo miyo age factor. Chutho ka ng'ato nyuol del dongo, chogo be dongo. To kaka chogo dongo ka nyathi matin, choke yom. To kaka omedo dongo, chogo medo bedo motegno. Koro chogo ni bedo motegno, develop up to about 25 years, 27 kanyo, kaso koro odok piny. To koro kaka ichako medo dhi malo, ka iga koro chako medo niang', to tegno mar chogo cha be dhi chako dok piny. Ahinya ka ng'ato osechopo higni mag 50 kadhi mbele, iyudo ka koro chogo bedo marep. Tiende ni in the normal regeneration mar del, seche ma chogo manyien donjo mondo losre, to nitiere moko machon ka mawuok. Koro the rate ma chogo manyien losore ka ng'ato ike ni malo ni piny. Koro chances mar ng'ato bedo gi chogo marep ka ike okala 50 kadhi mbele ni malo. Koro achiel kuom gigo makelo mano en igni. Mar ariyo, gender. Jok mamiyo nigi high percentage mag jogo mabedo kod osteoporosis, ma choke gi bedo marep. Ma be biro ka ng'ato osechopo higa madhi 50 kadhi mbele. Koro 50 kadhi mbele gima timore ni ne joma miyo gidonje e phase mwaluongo ni menopause. Koro ka menopause no osebedo, to gima dhi timore ni the hormone mabe konyo keto chogo bedo motegno mwaluongo ni estrogen, production mare dok piny. Koro seche ma production ne odok piny ni, to gino mamiyo choke bedo ma otegno bedo matin. Koro mano be chances mar bedo kod bedo kod rem.
Mar adek, exercise, sedentary. Samora mora ma wawuotho kata mwatimo exercise, watego del kendo watego chokewa. Bedo ni nyalo bedo ni okitim exercise, mano miyo chogo be ok yud stress kata gima miyo bed motegno. Koro lack of exercises nyalo bedo a cause of osteoporosis. Kopogore gi mano, tuoche moko be nyalo bedo manyalo donjo, machalo kaka ka in gi kansa, koro yedhe mitiyo godo man gi high steroid content be nyalo miyo chogo bedo mayom yom. Kopogore gi mano, joma madho gik machalo kaka ndawa, mano nyalo contribute to that one. Kongo, excessive bit of it can contribute to it. Aya, bedo ng'ato ok yud balanced diets. Maonge gi enough calcium, enough vitamin D ok oyudi, mago nyalo kelo tabu. Seche moko be ntiere moko matimore nikech gik mowatimo. Nyalo yudo ka ng'ato odhi otimne bero maduoko iye piny mondo mi ong'ad weight, mano be nyalo kelo tabu no. Aya, nikech koro del ok yud nutrients mowinjore, mano nyalo wamake makakanyo mana matin daktari. Mano thothne joma mine ohero timo, ni yudo ni ng'ato dhi mondo mitimne bero mondo mi oduok ratil piny. Kapok itimo magi, ng'eni intiere kod kata iketo thuolo mamalo mar bedo kod osteoporosis kata yomyo mar choke. Yenwa wakaw yo nyakora mugia jiwang kwa duogo to wadhi nyime mana gi kama awawe godo nomiyo kik idhi mabor kata matin, kik isudi. This January, slow your pace, quiet your mind, let the wild fade just for a while. Find your reset in nature in the wide open plains on the Masai Mara, where mornings are quiet and time moves with the rhythm of the wild. With convenient weekend departures, enjoy 2 peaceful nights in the Masai Mara from just 28,650 Kenya shillings per person, sharing sunrise game drives, open skies, and moments that bring you back to yourself. Let nature do what it does best. Restore, ground, and renew. Start somewhere quiet. Reset through our view. View Travel. Dream, explore, discover. Explore, discover. Look, who is here? E gweng'ni, wach landore mapiyo moloyo ote mar pesa. Kendo nyiero en chenro mar oganda. Chief ong'eyo wachno, kata jopeng' ong'eyo. Ka chieng' tich abich ochopo, waduto wachokore. Ok ne baraza, to ne Nyarkochia. Nyakochia, go. Nyakochia, toxin. En chenro ma gik moko duto ng'aw malo mokalo tong'. Chakre sigendni, weche miwacho. Pato akanyi leo chunya, nonyuoli pur. Riwre uru gi oganda duto, kendo we uru wanyier ka gima okochuno ni ng'ato chul puothe no. Kokija richo, ting badi malo, Jehova Nyasaye golo nyaka muponde ndalo. Nyarkochia, tich abich, saa 1:45 otieno, mana e Ramogi TV. Chal mar pinywa en gima ichiko e mbaka ma wabedo godo kanyachiel. Okoripo bed ni warito Trevor nyaka issue obedie. Nikech leadership is not just felt in a crisis. Chakre wach yuto nyaka somo, wach telo nyaka ngima mapile. Jopiny dwaro ni mi strategy kaka ng'ani lockdown. Owe ponde toka gwam. Penjo madongo dwaro duoko makare. Wachiwo duol maduong' ahinya. Jotelo, jotim nonro kod jogo matemo kelo lokruok. Kitwa mokwongo number 1 en ng'iyo kaka warito kendo wakonyo jopiny. Omiyo ka joka dhi marach to nyaka koro wanyisgi. Dwarore ni wang'e, wapenjre penjo kendo wayud duoko. Riwri kod Trevor Ombija, tich adek, saa 3 otieno, mana e Ramogi TV. Asante Yesu, asante Yesu, wewe ni mwema milele. Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu.
Dial *811*446# to get Asante Yesu as your skiza tune. Chakre dhona mlulwe, nyaka enderni mag boma maduong'. Pesa ka pesa nigi sigande. Kae en kardak mar joloko hala. Growth were mostly bedo attributed to consistency and hard work. Kokalo kuom jo ohala manyiso rieko margi e ohala mopogore opogore. Gima nyaka kuong ing'i en location kamidwa kete dukano. Wapuonji timo ohala okang' kokang', kaka ilose, kaka ipidhe modongi, nyaka kaka irite mondo odagi. Siri mar business wane gimomiyo osebudho kabisa eni itiye gadier. Kae, kama timo gik moko gi kinda, romo gi rieko, kod lek mabedo adiera. Watemo choko artifacts mag luo, to watiyo kod gas decoration e ot ka. Ohala gi mwandu, gi Cleophas Oluoch, tich ang'wen, saa 1:45 otieno. Kik bai. Chal mar pinywa en gima ichiko e mbaka ma wabedo godo kanyachiel. Okoripo bed ni warito Trevor nyaka issue obedie. Nikech leadership is not just felt in a crisis. Chakre wach yuto nyaka somo, wach telo nyaka ngima mapile. Kaka ng'ani dok dala. Owe puonde toka gwam. Penjo madongo dwaro duoko makare. Wachiwo duol maduong' ahinya. Jotelo, jotim nonro kod jogo matemo kelo lokruok. Kitwa mokwongo namba 1 en ng'iyo kaka warito kendo wakonyo jopiny. Omiyo ka joka dhi marach to nyaka koro wanyisgi. Dwarore ni wang'e, wapenjre penjo kendo wayud duoko. Riuri kod Trevor Ombija, tich adek, saa 3 otieno, mana e Ramogi TV. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu. Yomyom mar choke kane pok wadhi e yueyo ne wang'iyo kacha gigo manyalo miyo ng'ato bedo kod thuolo mamalo mar bedo kod yomyom mar choke. Ne wang'iyo kacha higni, wang'iyo kacha chiemo, madini makare, wang'iyo kacha tuoche manyalo miyo ng'ato yudo thieth mopogore opogore. Kae to ne wakawo yueyo ka wang'iyo kacha weche mag surgeries moko ma ji dhie mondo mi ong'ad ratil. Kanye mwadhi godo nyime daktari? Koro e kar surgery kanyo, seche ma otimne ng'ato surgery, iyudo ka the amount of nutrients madonje del bedo matin. Koro mano kotimore to dhi ng'ado gigo ma chogo be dwaro, nikech sama watimo dieting kata ma watuono dendwa e gigo monego be ne wachamo, to chogo dhi bedo mayot. To ibro yudo ka chogo dhi bedo ni ok oyud vitamins mowinjore. Machiel kuomgi en vitamin D kod calcium. Koro calcium ni ka ok iyude e yono makare to miyo chogo dhi bedo mafuot to mano nyalo kelonwa tabu. Omiyo kata seche mwaringo ni watimo dieting kata watemo ni mondo watim weight loss, onego bed watime in consultation with the doctor's advice. Nikech kwa time ma ok wabedo gi proper doctor's advice, to wanyalo end up bedo gi another secondary problem ma osteoporosis en achiel kuomgi kata yomyom mar choke. Kamano. Seche mang'iyo thuolo mamalo mar bedo kod chandruogni, ka otenore kata kokalo kuom picha ni, aneno gimoro ka ni genetics kata anyuola mar ng'ato. Mulnwa kar genetics ka kar genetics kae ting'e ni nitiere tuoche moko ma kopogore osteoporosis ni, nitiere tuoche man nyalo luoro from anyuola. Maybe wuonu, kwaru, kata dau moro ne nigi tabu ni. Mano nyalo timre nikech the components of the body structure nyomoro biroga based on the parental. Koro mano kotimore to nyalo bedo gi that gene of osteoporosis. Tene ni anyuola nitiere this history mar ji bedo kod choke mayom ni. Mano to seche moko kinyal ng'eyo not unless ni in gi history mano to nyalo account on it. Nikech mano to kinyal wacha ni is the actual cause, but you must have an history nitiere ng'ato neni kode. Koro king'eyo ni ng'ato neni kode, you must take caution. Nikech bedo ni
gini onge gi symptoms, to it's good to understand ni adverse effect kata gigo manyalo kelo nyalo bedo mapek. Koro kiseng'eyo ni in gi history in your lineage nitiere history mar osteoporosis, itemo geng'o gik manyalo miyo ibed gi tabu nikech in kod osteoporosis. To gima monowa ng'eyo ma en ni there is no symptoms ma tuoni. Koro seche moko ber bedo gi history of the problem kata timo regular medical checkups, nikech ka ok ng'ato timo medical checkups ok obi ng'eyo ni en kod osteoporosis. Kamano. Wathoro ga bedo kod tuoche mopogore opogore mag choke. Wantiere kod osteoporosis ma wawuoyo diche ma kawuono ma en yomyo mar choke. Wantiere kod arthritis bende mabido ga kidienje mopogore opogore. En bende othoro bedo e choke. Ere kaka ng'ato nyalo ng'eyo pogruok e kind ariyogi kapok odhi ir laktar. Moro ka nitiere dala en mana ni kaka ipimonwa ni mar osteoporosis ni mondo mi fwenye, moro nyalo bedo matek. Tuoche mag choke ng'eny, including cancer bentie mar chogo. Kinyalo pogruok mantiere e kind osteoporosis kod osteoarthritis. Gite gin kod tudruok e chogo. Koro arthritis, the word kwa ng'iye kaka ochalo, arthritis affects the joints majorly. Okinyal yudo ni in gi arthritis e kor chogo. Mana kaka koro wakawo choke ariyogi, ibiro yudo ni arthritis biro bedo gi malo kachacha. To osteoporosis en all the way up down. Koro arthritis timore e fuont, to osteoporosis timore the whole bone. But the effect mar osteoporosis can also lead to arthritis. Nikech chogo kosedhi obedo mayom yom, to regruok ne bedo mayot. To mano kotimore ema dhi kelo arthritis. Koro arthritis basically en regruok mag chogo man e fuont, lakini osteoporosis en bedo mayom yom kata chogo bedo maonge gi solid mass e kore. Kamano. Awinjo kimulo gimoro ni vitamin D kachiel kod calcium ma bende gin madini makonyo mondo mi choke obed motegno. Mori nyalo pimonwa kaka oganda nyalo yude kod yo minyalo yude godo mayot mondo mi kik wabed kod chandruok mar osteoporosis, nikech seche ma choke yom magi nyalo tur sa asaya mani ni chandruok maduong' matamre gi nono. Koro calcium kod vitamin D gin gi kanyakla. They are basically vitamins kod mineral mar essential for development kata dongo mar chogo. Koro calcium to yudorega e chiemo mwachamo, to seche moko ka ok inyal yude directly chiemo, tintiere yedhe molos specifically man gi content moluongo ni supplements. Koro chiemo machalo kaka rech nika gi high value mar of calcium, chak nigi calcium, soya, gik makamago. Koro nitiere chiemo aina chiemo mwachamo aina mawachogo mago kelo mago miyo chogo bedo motegno. That is the calcium complement, but much of it inyalo yudo prescription kineno dietitian kata nutrition omi the specific amount minyalo chamo mondo miki kibed ga lot of calcium also in the body, kech bedo gi calcium mokalo no be nyalo kelo ni some other issues. Vitamin D to is all related to manufacture better manufactured koponi you expose yourself to sunlight, you can get it from that. Chieng bedi wacho gani ka kecha nya to nyalo kelo chandu koro ka ng'eyo moderately bedo mana in a warm environment. Not necessarily nya kibede too much on the sun, kech kibedo to the sun too much to ntiere another sun ray mabe kelo problem to the skin molongo ni UV light. Kamano. Daktari mulnua kar seche machoke develop ainya kuom nyithindo matindo mondo mi thuolo odog pinya mar bedo kod yomyo mar choke ndalo mabiro. Iwacho gani ket nyathi oko mondo mi ochien. Ntiere chiemo maber kimiyo nyathi mantiere kod calcium kachiel kod madini mopogore opogore manyalo geng'o choke. Onego bed ga ni itime nang'o e period mane mondo bi seche ma nyathini oa piny to wagi choke motegno chuth, kik wa piny ko wagi choke mayomyo. Chutho chiemo ma nyithindo chamo inya ka nyathi onyuol
one of the most important nutritional value of the food en chak mogine cha. Mododho. Chak mododho. Ibiro ka nyathi ka ok odhodho to seche moko onyalo lose some very basic ingredients nikech chiemo mobedo synthesized ginyalo bedo synthesized to gin well balanced kod amount of nutritional value magin godo, but nitiere be specific ones ma inyalo ng'ieo man gi different contents mamiyo ka nyathi ochamo to choke bedo motegno, but the ideal standard en ni chiemo ma nyathi chamo nyaka bed well balanced, nyako neni oko bedo confined e ot, kinyalo ka nyathi en out all the time, oko gole oko ne chieng, things like that, mano bedo miyo bedo grow gi choke mayom. Ya ntiere scenario ma wan gi cases machalo kaka rickets. Rickets no koponi things like vitamin D nyathi ok yude yono makare to chako bedo gi bam mar tielo, things like that, to mano kendo kolo problem. Although ni mano to is not related to osteoporosis. Osteoporosis obero ga with advanced age. Koro tini ne mibro yudo ka nyithindo nigi osteoporosis. Nikech choke gi pod dongo. Yeah, ntie natural process. And even the rate of growth mar chogo ni malo. Koro ibo yudo ka this one just continue at a high gradient. To kochopo around 30 onwards, koro chako dok piny matin. And then odok piny koro further from 50. Koro osteoporosis, it's a condition, but king here in terms of age, below 10 years chances ni bro yude, not unless ngen gi some other underlying problem, kech nyalo yudo ka nyathi nigi condition malongo ni osteogenesis imperfecta. To nyuole gi natural bone weakness. Mano longo ni osteogenesis imperfecta. Teni nyathi katitinga kama, katimula lwete kama totur. Mano because another condition. To kwanyalo wacho ni en osteoporotic. Koro osteoporotic ni to nyako bed gi fuot mar chogo cha ma koponi gimoro mule totur. Kamano. Kawuono wang'iyo yomyo mar choke nyakora mogeji wang' to maoromo nyisi ni kare onego beni ritori e yo makare mondo mi kaka imedo bedo ng'ama ng'ongo to thuolo mar bedo kod chandruok ni dok piny. Daktari mulo kacha weche mag chiemo makare, omulo kacha weche mag exercise, omulo kacha weche mag check up, nikech ok inyal ng'eyo ka ponono ni intiere kod chandruogni nyaka yude ayuda. Yienwa wakawiyo ka waduogo to wang'e ane ni tidhi tim diagnosis nang'o, idhi tim nonro mage mondo mi wach ni intiere kod osteoporosis, omiyo kik isud kata matin. Tired of late rides and shady charges? Itisha Wigo. Now Wigo, you get more than just a ride. Unapata on-time pickups, gari safi na fresh every time. Ride V-Smart, ride V-Safe, now Wigo. Download the app now, ama SMS Wigo to 20425. Wigo, your trusted ride. Would you like to work in Dubai or Saudi? Ajira is connecting you with top employers in these and many more countries. We have openings for jobs as taxi drivers, bike riders, cleaners, security guards, construction, and many more. We offer full recruitment support from application, placement, and guidance on visa processing and onboarding. To apply, visit our website www.m-ajira.com. Complete your profile and our systems will automatically match you to the right jobs. Find us on TikTok at m-ajira.digital or Facebook at m-ajira or call 0709-488881 for more information. M-Ajira, your gateway to credible global opportunities. Chal mar pinywa en gima ichiko e mbaka ma wabedo godo kanyachiel. Okoripo bed ni warito Trevor nyaka issue obedie. Nikech leadership is not just felt in a crisis. Chakre wach yuto nyaka somo, wach telo nyaka ngima mapile. Jopiny dwaro vijana. Jopiny dwaro ni omiye strategy kaka ng'ani dok dala. Owe ponde toka gwam. Penjo madongo dwaro duoko makare.
wachiwo duol maduong' ahinya. Jotelo, jotim nonro kod jogo matemo kelo lokruok. Kitwa mokwongo namba 1 en ng'iyo kaka warito kendo wakonyo jopiny. Omiyo ka joka dhi marach to nyaka koro wanyisgi. Dwarore ni wang'e, wapenjre penjo kendo wayud dwoko. Riuri kod Trevor Ombija, Tich Adek, Saa 3 otieno, mana e Ramogi TV. Wedhi ane dana duogo. Nyathina. Niti. Yutene. Tich Ang'wen ka Tich Ang'wen, wafwenyo teko mar pok mari. Ochalo like gima nasomo. To ok nasome polytechnic. Nena najua kali tu. Kaka kora timeni. Pok opogore. Keto lere wi jogo ma pile loko michgi, obedo ohala madhi maber kendo bedo yo mar yuto margi. Tigoni inspiration ayudo kuom jo Masai. Ineno. To ipuonja mondo an be no puonja mondo an be ang'e loso. Ochoko glass, machalo kaka takataka, to wachwakogi, kasto waloso gik mopogore madhi e ute mopogore. Tich Ang'wen ka Tich Ang'wen, Saa 2:30 okinyi, mana e Ramogi TV. Kik bai. Duto teka unusiye gi wachno. To ano ka bibet ka ikinyome. To kata arus mare ano ka bibiro. Ere kaka ini nyalo timre gosipna malich kamae. Kosiparo ni nen mana kende ka. An kamoro achiel kode. To joma ni kate bende ni kode. En chunje adek. Osiep. Hera. Koda timbe andhoga makelo chwanyruok. Koro onge kaka arus ni nyalo timo. Maye yawa. Ikrine wuodh parineti. Sigana manyiso kaka inyalo tem paro kod lek ma ng'ato nigo. Kendo yiero nyalo loko gik moko duto. Parineti. Wuok tich nyaka ngeso, Saa 2:15 otieno. Mana e Ramogi TV. Nyikwa Ramogi. Bedi her mar loko puothi obedo ohala madhi maber kendo med yuto mari. Ober nikech en crop manyalo miyo ipidh kata gwen, pidh dhok, yo mayot. Wakelo ni chenro mar pur gi ohala. Chakre ikolo, nyaka geng'o kute machamo pithwa. Pur mar nyanya nyaka ing'e tuoche mag nyanya mokwongo. Mar ariyo nyaka ing'e yedhe migoye nyanya. Puonjri yore mabeyo kendo manyasani mondo imed keyo mari. Mondo iyud yuto maber en ni niang' nyaka ido maber. Miol ne pi, timne irrigation. Kaka chiro medo lokre, wanyisi gigo ma usre kendo nigi nengo kaka kinde loko. Koro rabonda nuka pure kota eka nika pure maber balose. Tayute molo kana yudo oduma e puodho mar kota neka. Tudri koda ana Lori Nyaka Black, Tich Adek ka Tich Adek, Saa 1:45 to mana e Ramogi TV. Masira ojuko gweng' ma Komeny mani Nyakach bang' mach muoche ot moro kendo nego miyo mayangore ni nigi midekre mar ndulme. We are working together to make sure that all over the country the chiefs, the assistant chiefs and the national administration officers assist in ensuring that these children are taken to school. Jatend migao mar arita onyiso ruodhi ni otim apedha mar neno ni jopuonjre ma jo grade mar 10 ok odong' pacho. Gini wasegole en wuo makibiro ni NDC to wanyoni to wadhi Dr. Buru wadhigo ike pod tin koka en sweet 17. Kweth mag jokanyo mag ODM owuok oko ka siro dwaro mar chiwo luor ne ogai margi Dr. Buru Oginga. Penja laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu yomyo mar choke. Daktari ukipimwa ni timo diagnosis nango. Nikech yude tek en silent killer omako jok ma higgi oseniang' tinini gimoro mupondo mang'eny. Mondo mi wang'e ni ng'ato ni kod osteoporosis, nitie symptoms mabiro secondary.
Iboyudo ka ng'ato nigi rem e onding'e, to seche ma en gi rem ni, ka en rem ma chal ni ok dhi with yath kata thieth mimiye, tinyalo timne x-ray. Koro out of timo x-ray ni, eminyalo ng'eyo gima timore. Koro achiel kuom gino mwatimo mondo mi wa identify ni en osteoporosis kata ok en osteoporosis, en iluongo ni bone mineral density. Kech bone mineral density ni ema miyowa standard ming'eyo ni to chogo ni be en makare kose en makare. Kech kitimo that test, ibiro neno ka chogo no oyot, oonge gi gimoro e iye, orep. Koro in that scenario, bone mineral density ma oluongo ni DEXA, kata DEXA, mano biro ng'isowa ni ng'ani nigi issue with osteoporosis. To another thing mwanyalo ng'eyo godo ni ng'ani nigi problem en the kind of tour and of course age. Gima risk factor mar ng'ama nigi osteoporosis nigodo en tour mar choke. Koro chogo ka bedo ni tur atura nyalo prompti mondo mi idhi tim that test. Koro that test actually is basically DEXA test. Mane min timo ting'eyo godo ni ng'ano en osteoporotic kata ok en osteoporotic. Something else ma be nyalo conclude kata ng'isi ni you need to do that test en loss of height. Inyalo pimi probably in some time ne in gi height ma proper, and then over time neno ka height ni odok piny. Koro bedo nyadundo no, tiende ni there's a collapse of the bones. Koro when the bone collapse, that one you can tell. Koro mano kigo picture you can as well see. But basically kitimo that kitimo x-rays, mwalong ni DEXA, specifically for osteoporosis, you can identify ng'ano nigi osteoporotic kata ok en osteoporotic. Kamano. Ma kapono no ka ni nyalo ganeno ka ng'ato rabora tineno ko chako bedo nyadundo, thuolo nyalo bedo ni nyaka bede ni ichoke obedo mayom ng'ato ntiere kod osteoporosis. Osetim nonro, osetim x-ray, height osedok piny kod weche makamago, thieth thoro chalo nade? Thieth mar osteoporosis mokwongo luwore kod manifestation kata gi ranyisi ma mano osebirogo. Mokwongo kaka nawacho, onyalo bedo kod tur, sana tur mar wing'ut tielo ka, the hip joint, man has a high tendency. Emomiyo seche moko kowa handle jogo ma ikgi oniang', 70s and above, gin gi high chances. Actually, osteoporosis is more to do with the geriatrics, the old age. Koro jok man gi iga moniang', chances mag tur ni malo. Omiyo kuponi in gi ng'ato kata in dala kanyo to in gi fear ni in gi tuo inani, kata iwinjo ni e anyuola ni ng'ato nyalo bedo ni gi tuo inani, ber mondo mi ichak timo gigo manyalo prevent tur. Nikech kigori agwa piny ni tiboro bedo gi tur. Koro mokwongo ka nitiere manifestation kata symptom mar tur, wabro thiedho turno. To the next thing mabro timo en ni bro chiwni yedhe ma konyo choke kik bed kod yom manyalo mi masira mopogore opogore. Koro nitiere yedhe michiwo for that matter. One called yedhe mar full of vitamins. Minyalo mi for 3 months kata 6 months to develop bone. Mar ariyo, exercises are important for that. Nikech samora mora mitimo exercise, actually wacho ga ni exercise is medicine. Kitimo exercise, choke ga gi adjust to external forces. Koro with external forces ma gi adjust to miyo gi bedo motegno. Kendo mano medo develop the bone density. Mopogore gi mano, diet, you need to adjust on the diet. Gigo mwachamo, wanyalo chamo chiemo ma rich in calcium, and we ensure that we also get vitamin D. We avoid sedentary life. Sedentary life, mano kori preventive measure. Sedentary life tendeni ibeda moki tim orako. Kata exercise mora. Nikech timo exercise no, miyo del bedo kod mijingo. Kinde mamoko nyalo yudo ni ng'ato tuo, ok necessary ni en gi osteoporosis ni. To en gi tuo mora moketo bedo bedridden. Koro jatuo mobedo bedridden, ok ber no bedo chakre Monday to Saturday, on Sunday, ka onge gimoro amora motimne. Seche moko wanyalo encourage
ni nyalo timne exercise e bath kitanda kama entiere no, nikech kako medo bedo ni entiere kanyo e kaka choke bedo mayom nikech seche moko kati chiem bedo ni chamo calcium kati chiemo man gi calcium to kitim exercises to onge kaka that mineral di bedo kod teko kore momiyo exercises and very important ne jatuo mora man ot mobedo ma onge nikech seche moko nyalo bedo bedridden ni ok inyal wuotho to a case machalo kata kaka spinal cord injury mangato ongol tiende geuti ingeni seche moko kunyal wuotho for himself or herself so that cases minyalo dwaro ni chunge occasionally mondo choke ka odhi oyud teko moro ma develop nikech ka mano ok otimore to bedo gi chances mag tur koro mago are some way mo nyalo tiyo godo to help ngama ni osteoporotic but the first thing is good to understand it what level are the bones choke gi lose the bone marrow kata the minerals then we make sure ni gijudo enough mineral mondo mi gibed kumotegno. Wathoro ga bedo kod gik moko ma waonge go gi control kuom ranyisi bedo kod higni moniang mano en gweth mang'eny mokalo mar Nyasaye seche ma ng'ato hike oniang thuolo ni malo mokalo ni onyalo bedo kod osteoporosis ma bende keto e thuolo mamalo mar tur ka ng'ato osebedo ng'at mang'ongo nikech choke gi otegno maber tiende ni kata chango gi bende dhi bedo matek. Ere kaka wanyalo keto miechwa, ere kaka wanyalo keto alwora kata udi mantiere kod joma higi oseniang mondo mi obed safe kik wabed kod thuolo mang'eny mag tur. Koro wan kod gik moluongo ni activities of daily living. Gigo mwatimo pile ka pile manyaka watim. Ukinyi chiewo, you walk from point A to point B. Koro gigo manyalo miyo wagore piny nikech old age. Gino maduong' ma otudore kod osteoporosis en goruok piny kod tur. Koro wanyalo make sure ni environment ma wadake ok en moro maketo wabedo gi chances mag hinyruok mang'eny. Koro gima watimo en ni wa modify environment. Wang'iyo ni to kapo ni ng'ato wuok for a dhoth to donje ot. En kod stairs koso en kama nyalo wuothe mayot. Kobiro piny en kama nyalo kiere koso ok onyal kiere. Tiles motigo de ot be gin friendly koso en moro ma ka ng'ato onyono ma piny ni to kier. Wachi ni kaka buff kae ma problem bedo ka kendo mang'eny ahinya. Jok ma yudo stroke yudo no yude buff. Jok ma otur yudo no yudo ka en buff. E buff ka nikech kier mar nyalo bedo wa encourage ni floor inyalo bedo gi onyalo lose man gi proper grip maka ng'ato bede to bed kod hinyruok. Akopogore gi mano gigo mwatiyo godo pile ka pile onego bed gino ma ok nyal miyo wabedo gi tabu machalo kaka wach ni wach kata kaka ni rapur mwatiyo godo gibedo gigo mayot manyalo tiyo godo nikech nyalo yudo ka ng'ato nigi working tool moro gir tich to opek ne koro temo tiyo gi gima pek ne dende to mano dhi bedo kelo a lot of stress e lwedo kata e fuonde mora mora kech ka wang'iyo kuonde ma osteoporosis ni kata yom mar choke bede achiel kuom gi bedo ga ng'ut lwedo ariyo bedo ga ng'ut chok bam kae adek eno bedo nding emomiyo ng'enyne kiyudo ka ng'ato nigi osteoporosis ni areas go ema bedo gi tur koro nyalo yudo ni ng'ato obedo mana ni obayo gine kata opuro to koa puro yudo ka lwete ok nyal tiyo tiende ni obedo gi gine koro gik mwatiyo go gino gibed mayot manyalo konyo wa geng'o gigo manyalo timore nikech chokewa yom kamano. Daher mondo mwagol twagni e studio ka daktari mondo mi kapo nono nitiere ng'ato mantiere kod penjo kata ng'ato nitiere madeher mondo mi ng'ane rieko inyalo yudi kanye kinyalo chiwo namba mar simu bende anyalo duoko erokamano makende. Erokamano ne jogo manyalo gombo dwaro ng'eyo mang'eny kata man gi tabu motudore kod tuo mar yomyom mar chokeni mwaluongo ni osteoporosis. Inyalo yuda e namba simu 07 23 92 009. Kan medo nuoyo 0723 9241
09. Koro ng'eny ne jok manyalo bedo dwaro ng'eyo mang'eny kigocho na tabro konyo ka okiyuda to nikech nyalo bedo ni ntiere kuma bor gi kama antie nikech sani to antie Nairobi tanyalo tudi kod jowa man machiegni kodi bed ni Siaya bed ni Homa Bay Kisumu kata Migori wanyalo yudo jogo manyalo konyi to ma en tuo maber ka wang'eyo ni entiere nikech ng'eny ji ok ong'eye kata samoro amora mwadhi osiptal gima wang'eyo ma ji wuoyo kuome en arthritis. Koro osteoporosis ni be en tuo ma hinyowa ahinya to ber ka wang'eyo matut kuome. Erokamano Ruth. Adwoko erokamano makende. Ageno ni odiochieng' machielo kwa luongi bobiro kendo ichaki puonjo ogandawa e chenro mar penj laktar. Erokamano. Nyakwara Muge Jwanga, ageno ni puonjori matayo ni chenro ni odiochieng' ma kawuono en Ruth Otieno kawacho ni ngima en mwandu oriti uru masani. Some people think love needs to be loud, planned, impressive. But sometimes love is simply choosing time together. It's barefoot mornings by the ocean, salt in the air, sunsets that don't ask you to check the time, and conversations that feel unhurried and real. This February, enjoy 4 unforgettable nights in Zanzibar from $980 per couple. A place where love feels easy, natural, and beautifully present. Because love isn't just about doing more, it's about being there. This is our love language. View travel, dream, explore, discover. Duto teka unusiye gi wachno. To ano ka bibet ka ikinyome. To kate arus mare ano ka bibiro. Ere kaka ini nyalo timre gosipna malich kamae. Kosiparo ni nen mana kende ka. An kamoro achiel kode. To joma ni kae bende ni kode. En chunje adek. Osiep. Hera. Koda timbe andhoga makelo chwanyruok. Koro onge kaka arus ni nyalo timo. Maye yawa. Ikrine wuodh parineti. Sigana manyiso kaka inyalo tem paro kod lek ma ng'ato nigo. Kendo yiero nyalo loko gik moko duto. Parineti. Wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno. Mana e Ramogi TV. Are you a Kenya government civil servant no konaka emergency? Maybe your child is sick, rent is due, or unexpected trip came up. Usiji box kwa noma. Borrowing on MyMobi is now upgraded to a whole new level. Forget that old story of filling out forms or waiting for HR to approve your loan. MyMobi is now instant self-approval. Simply apply for your loan, enter the code sent through SMS to approve the loan, and the cash hits your M-Pesa instantly. Sasa, hakuna mambo ya payroll imefungwa. Sort noma zako anytime, any day. Whether it's a weekend, holiday, or the middle of the month, MyMobi is open 24/7. Dial *531# and get up to 20,000 shillings to sort your emergency. Repayment is easy. Pay early via M-Pesa or let it be deducted from your next payslip. The choice is yours. No paperwork, no drama. Ni wewe tu na simu yako. With MyMobi, now you're in control. Kadik mag chak wan gi varieties mang'eny. Wan gi Trockenberg, wan gi Alpine, wan gi Sanen, wan gi Nubian, wan gi Nigerian Dwarf,
Koro an sani apidho sanen. Koro sanen ema nigi chak mang'eny. Refisha ushinde. 500k can hit your MMF anytime. 1-bedroom apartment ya 5.7 million can be yours. Revisha ushinde. Open and save in your KCB Gold Savings account for a chance to win many prizes. KCB, for people, for better. Nyikwa Ramogi. Bedi her mar loko puothi obedo ohala madhi maber kendo med yuto mari. Ober nikech en crop manyalo miyo ipidh kata gwen, pidh dhok, yo mayot. Wakelo ni chenro mar pur gi ohala. Chakre ikolo nyaka geng'o kute machamo pithwa. Pur mar nyanya nyaka ing'e tuoche mag nyanya mokwongo. Mar ariyo nyaka ing'e yedhe migoye nyanya. Puonjri yore mabeyo kendo manyasani mondo imed keyo mari. Mondo iyud yuto maber en ni niang' nyaka ido maber miolne pi timne irrigation. Kaka chiro medo lokre, wanyisi gigo mausre kendo nigi nengo kaka kinde loko. Koro rabonda no kapure kota eka ni kapure maber balose tayute molo kana yudo oduma e puodho mar kota ne eka. Tudri koda an Alori Nyaka Black tich adek saa 1:45 to mana e Ramogi TV. Nitie sigana e tok thum mora mora, kendo nitiere wuoth e tok jathum mora mora. Baba na uchako puonja thum 96. Waromo gi jothum mag piny luo matene koda mago manyasani. Yujugini mano chaya sane bande. Machieg moro yano wang' maso nyaka wuoche dhoge molit. Ka wafwenyo chakruok gi, kaka ne ginyagore, koda kaka ne giloso kit ngimagi. Gospel music or trainer in a way that I'm able to sing in any kind of beat. Chakre gwenge nyaka kuonde thum madongo. Biuru kodwa sama walero sigand thum mar Uganda Luo. Ng'e jothumbewa gi Solomon Atito Kafaya, Ticha Beach, Sario Okinyi. Kik bai. Look, who is there? E gweng'ni, wach landore mapiyo moloyo ote mar pesa. Kendo nyiero en chenro mar